Adwa wacho ni, you see, football is the second most sweetest thing in the world, and I'm also a fan of football and I love football, and I think onge nyaka ne chan chakre onge mase miss kata and I have my ticket, yeah. Idhi Kendo e adhula godhiambo. Kawuok kae. To kidhi tidhi straight, nikech aneno ka samoro idonjo ga chon because of security restrictions. That mano was my schedule. Koro kadok ot. Mokwongo adwa kawo thuolo makende to thank the president kuom okang' mokawo. Ma is just enough to tell you ni Kenya wan gi talent. The problem, how wasebedo kwa nurture this talent, how kaka wasebedo kwa motivate this talent emosebedo problem, iwinjo? And this is a team ma can even compete. If ne waromo gi Morocco to wagoyo team mane nie World Cup final, ineno? I think I'm just proud of Kenya and I wish you the best. Kendo kawuono will be there to cheer for you, to wish you good things. It will just be messy, things will just be nice. Erokamano ahinya. Minyalo medo kapok atieko chenro. I have a request ma wanyalo kwayo. Let